To ang'o ma jonyuol winjo bed ni ng'eyo e kinde mag dhi e skunde ma kamagi kata giyiero skunde ma kamagi? Tang'eni in kaka japuonj isebedo kidila gi jonyuol mopogore kata kod Nairobi kama moko bende nyalo bedo ni gochoni kata bedo ni janyuola mane wakili represent en achiel kuom jonyuol ma seche moko ng'eyo gigo matimore. Bende jonyuol ong'eyo kaka ginyalo bedo piny kod nyithindgi e yo makare mondo yier skul kik chop kuma koro e kinde mabiro mbele janyuol koro ywak ni nyathino luonge day school. An adak Nairobi ka to nyathino luonge e day school cho Migori kucha to Migori seche moko onge kata watne. Bende jonyuol ong'eyo gini makare molim. Yes. Koro kanyo anto nitie jonyuol mang'eny kia gini. To koro mano wan kaka jopuonj kod kaka un station kaka mamaru ni ka uboga kase to iwacho ipuonjo jonyuol. Ibiro yudo ka jonyuol bende ibiro yudo ka nitie jonyuol moko ma kata luongo romo e skunde giongo sama dhie. Iwacho na skul mano wacho ni min nyithindo ema biro dhi kanyo ino. Koro dware mondo jonyuol duto te kose kawo gino gima bedo ga shida mabedo ga endo ido no waweyo ni jopuonj gigo na mano jopuonj no mago gik jopuonj. Koro gima nyaka jonyuol tim ang'eni ibiro luongo romo. Kose luongo romo ma candidate class kose luongo romo ibiro wuog jonyuol gi duto te ibiro nyisgi gima onego ben gitimo endo. To wach mar yiero skunde ni gima nyaka wang'e this time round jonyuol be the play a bigger part. Nwach kaka janyuol kaka an go nyathi monego ben donjo e grade 10 no. To nego ben ng'eyo no schools mage monego nyathina ni rango performance ma nyathini bise nwango subject combination onego ben ng'en school ma kod ma ema ji onego ben nyathina ni dhiye. To be onego ben ng'eyo kaka janyuol onego ben yie kaka janyuol no school ma ji oyiero mang'eny ni wach mano gima miyo jopuonj biro konyo jonyuol kabisa kar kod nyithindo. Wacho gibi yie ne nyithindo or candidates gi no yieri yudo kat school class no wahiye kata na 400 to giduto te orido ka 200 of them oyiero school achiel. Ingin mano dak nyande mano wawondre. Tibro nwango ni gima nyaka be wange no is STEM kanyo. STEM omi 60%. Kod mamalo atamalo moloyo subject. Alafu machielo social sciences omi 25. Alafu machielo modong no mi 15. Koro gima nyaka ing'e nitie skunde mas C1 machon ka iluongi national schools machon ma ji ong'eyo na national school machon gen ga magi. Koro sami dhi yier school sami bro wadhi yiero subjects gi. Yes wabro yiero. Tibro nwango nitie nyathi mono enobiro to kawo arts and sports. To sami luongo wahia i senior school. Let's assume the first person in school no or score 70 out of 72. Oluonge school moro matin. To nitie the same school nitie nyathi moro monwango kata 60 kata 58 to luonge the former national schools ma C1 schools. Koro kanyo mido ka koro wakili gidonje giwacho mano dak timre nyathino nwango 72 out of 72. To jonyuol pod nitie kod mentality machon cha mane gima inyo jonyuol gi sani. Koro mane momi wadwaro ni sama wapuonj sama iwanyiso jonyuol wanyiso gi nyaka wanyis gi adier nitiere subject combination moko mopondo i arts kai mabeyo. To gima be nyaka ung'e sama wayiero gine skunde onego beni rango ka janyuol kirango kaja under schools onego beni penji to under arts and sports school ni be offer mano tidino ngadier be offer ibro yudo ka wahia mang'eny bro dhi for STEM to mai giduogo giweyo ka. Koro nyathi mariek jopuonj mogo gini kare kwano mogo mang'ith to yudo ka ng'ani oyudo oluonge ka yudo ka school ni nyithindo gi odhi C1 ang'o mane timre ne giti mariek. Koro mano be gima nyaka wanyis jonyuol nyaka waler wahia nwachiro ka wahia moko mogin very specific gin gidwaro arts and sports. Koro kanyo ma nyaka kony gi maber bwane kaka gibe gidhi donjo endo.